Nyakoro mgajuang dakika en 20 tok sadek mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en twak e chendo mar mbaka oromo mata chendo ni nyinga Sharon Ongao kiny makawuono nyakoro mgajuang wamanyani na Boma mano ma Kisumu ahinya nyaka luore kod okenge mano mar Chano Boma ma Kisumu ahinya mar ywayo joket mwandu wangeni pogruok mar paro osebede kind moko kuom johala kanyakla kod moko kuom jogo eka bido ka kedo ne ratiro mago ganda kaluore kod dwaro mar kaka negbeni ichano Boma mano e kaunti ma Kisumu ponono ni oking'eyo chal mar wach makama nyadendi Millicent Adhiambo jafombo mar e kaunti ma Kisumu osbedo ka luonwa achiedh nade makoni kod kocha mabende moko kuom johala nitiere godo kaluore kod okenge mago mag darogi e kinde mabende ichano Boma omiyo kinyi makawuono nyakoro mgajuang wawinjani na sigana maket kod ma bang'e anyisi welo mantiere godo. Ma biro kolure kod ywak makagi kacha ma johala e boma ma Kisumu osebedo ka golo kotenore kod muko kendo darogi kuondegi magitimo ga ohala gino magilieko ni timo e yor agoko maonge milome. Onge kuma ber mosekete mwadhi wan kacho tuktuk wachulo stika alwachal kod mia ariyo dwe ka dwe ang'o momiyo konyal biro mondo wi gimo wachone otimo gik moko gi pache wan jo tuktuk wadagi Uhuru Market wamepea wenye wanafanya hapa county government. Hata sasa hivi media mkienda Uhuru Market mutapata kioski imefungwa. Kama ni watu wa biashara mbona wasifungue? onge city manager mamuko kabisa tokete container mana be yo Kisumu bedo dokachien obedo transport obedo ala lilielo wadu so kamilielo wadu. I want to tell you Mr. Abala Wanga, get it right from me. You are very infinitesimal that you cannot deduct us to make us women of vigorance. Joalago ochiwo thuolo mar juma achiel kende ne gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o mondo thuolo koya apis maneja mar boma no Abala Wanga nono to pod gibiro bago ng'anyo mar tipo nyaka chieng' winj ywakgi. Wan gi wach gi telo mar Abala Wanga, telo mar agoko as the governor of this great county of Kisumu. Bed gi johala duto piny te ine mane wayieri. We have given governor 1 week to remove Abala in office, to form the team, to form a team that will look at that. Motelo ne mano, moko kuom jotend chiche mayudore boma ma Kisumu ne owuok oko kendo kwedo gi teko mathoth wach ng'anyo makamano. Gini en interest mag cartels madwaro stalls to gi landlords. Ne gidhi e court nyose yalo bo dismiss case gino bo wacho ni gino miyo gi 60 days mondo gidhi gi kuma nomigi mondo gi usie. City manager bende ochako loso gi jo nyamlori bo nyiso nyamlori dhure spaces manomiu omiyo ng'ama wuok no biro ne insight johala to gin johala owerego kendo wakwedo wachno kabisa. Koro waseng'eu kendo wawuok nu oko okwabiyie mondo umawa kwe Kisumu ka. Korka kore maneja maboma ma Kisumu Abala Wanga to pod ochung' kar tiende mar biro dhi nyime kod muko kuonde loko mag jogo ma tarik 16 dwe manyien ok biyudo ka osedar kolure kod chik mane ogol kod od bura mane ochiwo ne jogo ndalo 60 mondo gidar giwe thuolo mar dongruok ma owinjore otim e chuny boma ma Kisumu. Hala monego dhi kuond manosemigi en jo nyamlori, jo Garissa Lodge, jo Apindi Street. Giwe thago ji, gichak wuoth gidhi. Gima dwaro ni tarik 16 kanyo dong' nono. Wadwa upgrade sewer line kanyo, wadwa loso water lane, service lane, watiek. Koro kata uthagri kata utibang'o gigini waseyalo, mwasetimo public participation, mwasetieko ji 5 kata 2 moko ok nyal thago ji. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi, Kisumu County. Nyakoro mgajuang mane chal mar wach kaka nantiere kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro miyo kiny makawuono ayudo thuolo makende antiere gi city manager e kaunti ma Kisumu Abala Wanga kinyalo mna winja amosi ni misawa ero kama na inya kopogre gi city manager nyakoro mgajuang bende antiere gi Charles Obuya bende nja koma mano mar weg matatu e kaunti ma Kisumu. Charles bende kiwinja amosi ni misawa kino machiegni chenro. Misawa enya.
Erokamano ahinya. Abala Wanga chak kodi kaka manager e county ma Kisumu. Kineno kata mana sigana makamano ok en okang' mokwongo mabende koro seyo nitiere. Koro ginero mabende mako wang'. Nitiere moko kuom jo ohala mabende dibed ni nigi pogruok. Nikech nitiere jotend chiche mabende koro siro dar makamano. To nitiere moko kuom jo ohala mabende ok sir. Kendo gidwaro mar mondo mi thichi oko e apisi. Dwaro mar thichi oko e apisi hawinji mana pachi kotende gimano. Erokamano ahinya. Chenro mar Kisumu, mar pango Kisumu, bro ji mang'eny mabro winje to ji moko bende ok bi winje. Nikech Kisumu sani ok en ena town maonge mpango. Nitie mpango ma sirikal ma county government kosekalo mosepuodhi. Jo ohala gi walosogo seche te. Kendo watimo nigi mpango kuon monego gidhi moyo. Nitie gik moko ariyo kae ma chando jomoko. Mokwongo en kuma ji loke ohala e bath nderni, e lak ndara, lak apaya, kod kuma ji loke ohala e chirni. Kendo nitie gimiluongo gi kisungu ni urban transport mobility system mar public transport, mar chano kaka weche mag public transport tiyo joma nigi mtokni mating'o ji mag public. Mage weche ariyo mantie ka. Koro kalero mokwongo ni ng'eny jok mineno koro ywakgo gin joma uso e lak apaya ma gidino kuma ma iluongo ni walkway, kuma ji wuothe. Gidino kuno gidonyo ulung ni service lane. Service lane chal kaka way leave, kuma power line kale, water line kale, kamine ka sewer line kale to water pipes be kale. Lak ndara nyaka bed kako choko pi ma pigno donje i ginene, donje i apaya kadhi, luongo ni drainage. Jogo area mawachono en area kamoro achiel masani Kisumu bedo zoned kaka CBD 2. CBD 1 en Ramogi Odinga Triangle. CBD 2 en kama gintieno opposite aga kan, kama oting'o Nyamlori, oting'o Garissa Lodge, to oting'o Apindi Street. Jomogeda ahinya gin jo Nyamlori. Kidhi kanyo Nyamlori nitiere yudo ka en apaya chal kaka boulevard, to gi ndara no koro en chiro. Ndara modong' kodonre matin to balake kanyo gigedi. Kidhi Garissa Lodge idhi kendi wuotho kendi ibo yudo ka gidino lak apaya te nyaka dar drainage, ok wanyaka dar repair anything ka. Japindi ng'eny gin jowuoch gi joma nie corridor mogede i corridor. Area no ema deal go sani. Area no nyaka koro wa upgrade to global urban standards mag pinje mag gine. Jogi nafas no yudre Uhuru Business Market. Joma ng'eyo ni pod ne oremo nafas moro matin gin jo Garissa Lodge. Nonego wamigi 3 sheds to waseyudo 2 sheds. Kama nonego wami jo Garissa Lodge ema nomiyo joma Nyamlori. En big space ma jo Garissa Lodge be nose invest pesa mano buko kanyo. Koro wajo Nyamlori nobiro to nomiyo gi space magipogre. Koro jomoko nitie kanyo magogo kanyo to gin gi stalls kuno. To maonge go ofiswa pod open. Waserado gi jogi for the last 2 years. An gi minutes gi documents. Anyaka gi lists mag juba nta sign gi barupe. Momi stalls kuno. To nitie joma gin gitamre atama no gidwadhi. Nikech kanyo iyudo free space, ikete container, ilokori landlord, choke pesa to trade nitie. Gera choo maonge approval, makata wan barua mindiko ni dwa gero choo onge tichoke pesa. Koro
en wich teko mar odhianji. Ero kama na inangini mabwo. Ne gisego kuma gidhi nyaka e court. Atiyo gidhi e court. Wayalo kodgi e doho. No kwa interfere kodgi, gidhi e court, wayalo kodgi e doho. Ma doho nong'ado, nomigi ndalo 60. Mondo gidhi Uhuru. Jomok dwa dhi Uhuru kiyudo kama idhi use e town ere market area moro onge wach. Koro ging'eyo maber ni koro chopo tarik 16 to ndalo 60 gorumo. Ma gitemo gogo ng'at morwako gine mar jodolo mar obudu marachar no ok oja kanisa mar jonyam lori gine joma choko pes chokanyo. Koro ok ging'eyo ni kochopo tarik 16 onego bed ni gidhi. Koro an wach mawacho gi mogik kochopo tarik 16 to gidhi. Kik giwach na Abala ketho gik ji nikech koro biro chuna na mu kanyo agol gigo kanyo. Koro mano mwasepuodho nikech wan kanyo nyaka warekebisha. Nwavumilia mok warekebisha ndalo nelo nino. Mokelo floods matine lak town nikech kanyo nego beni ka kolo pi to pi ringe lak ndara kadhi emeno Gingodinga Street. Gingodinga Street ndara no te en holo matingo en drainage makawo pi katero choko pi e town te e CBD to area. Koro ka pi no kunyal di to pigno ndulewe wi ndara malo. Koro ndara lokra apaya to koro kuond go flood kini dhi e bath Kenton tino ka pi flood kadhi piny ka barabara madonjo ka relu kadhi port. Koro kanyo nyaka giwuoge. Jo Garissa Lodge aseloso go. Nyo asebet kodgi kendo jodongo go nyobiro. Koro kanyo kata Garissa Lodge kanyo nitie jok ma oloko kanyo isli. Gigara gara mabade mang'eny mathiso to gichoke pesa. Iyudo ka ng'ato achiel nigi kodgi 20 to choke siling 10,000 en dwe en gi siling 200,000. Koro area no nyaka giwuogi. Koro an ok adwa wacho weche mang'eny. An kochopo tarik 16 kik wach na Abala ketho gik ji ki Abala muko gik ji nikech en wach mwasewacho ndalo mang'eny court bolo sitimo judgment. Mar ariyo en mar transport mobility system. Nitie joma oluwa sheria maber gin gipenge stage gin go offices gi stage maonge wach. To nitie joma koro wuok e stage koro oloko oko maga paya stage. Kidhi opposite Aga Khan giloko kanyo stage. Kidhi opposite Kisumu Boys stage, Kisumu Girls stage. Koro no mua temo numondo stage no room koro di room. Koro no wacho ni stage makani oklor. Nitie joma ohero miriambo mang'eny propaganda maonge korgi. Stage makani oklor wadhi yawo stage mamolem. Stage mamolem no en complementary osiro maka. Mondo di congest. Nawase yalo gi jogi. Nawase bete bura maromo gi different factions kanyo. Kata mana jatendgi miluongo ni Shem makori neno keto jigo kokono. Ase loso go several times. Madhi Mama Grace Onyango Social Hall. Kagiluongo nyaka jo ohala ma stage kanyo mok jo mtoka. Mwaloso fotrio. Mane ginyisa ni watima ne pilot. Mondo ta ni koro mtokni te gidhi duoko stage. Mashem no gi joge. Ko wado mwete badani. Negi promise nigi duoko mtokni gite stage mondo ji odoge se odhi openge stage. Kana after 1 month kamas ntie tia mtokni omedre nyaka Hawkers oduoge street. Ma gocho ni sem godhiambo chieng' moro kan Kisumu roundabout. Ka wan gi traffic police kanyo ka koro wache no den. Ni Shem no winjire kodi ni mtokni gi oduoke stage. Monyisa ni medwa 1 week we are working on it. Sani is almost 8 months. Come to kata ini wuon mibete studio kani wuog godhiambo idhi e dho Kisumu Boys idhi e dho Aga Khan idhi aero muwuok ine gima timre kuno. Pango mtokni ber nigi ndito pango passenger to tamogi nikech iywa ji gi thuon gi mzigo mondo donje mtoka. Kata kumi mtoka no kumi dhi ng'ade onge kiada mtoka no ene kasako mane ben kata gi insurance to joma tiyogo gin jomage en koko e lak ndara makoro
kanyo we bet stage giweyo koro en kuku mikete lakna. Ero kama na ina ngeni magudu tote wadi bedo kwa mano luse. gima koro wan bende konya yie. Ero kama na wan bende mago gima kwa yie. Mane gig mantie ma wacho ni koro kochopo tarik 16 wadhi yao molem to illegal stage ma laknarage wagolo te. Miluongo ni Biafra, Aga Khan, Ahero Mowuok, Kamas, Oil Kia ngono stage go waloro te. Gidog gidhi gibedi stage. Ero kama na ina ngeni kadho kwa wado mubet kani ange maber en ja Eldoret en kare organized. En stage. To siepe ne magin go to pengo e lakndar. Dongwa winja na Charles. Mano makelo shida town kan nikech koro Abala mana kanyalo mana ngadi matini kichangini twak makama pod wantiere gode kinde thuolo mar saa achiel mabende pod odong. Bendi biro bedo kinyisowa kwa dhi nyime gi twak makama ponono ne nutimo public participation na mano choko pach jopiny kaluwore kod okenge makamagi to jopiny ne owacho ang'o. Kokamano kotenre kod dwaro mano mar daro kuonde mag yiengo nyamburko mabende Abala Wanga bende oselero kanyo ni ok lor stage. En maneno yaw stage moro manyien mag gwenge goeko mag Molema mantiere apaya Kisumu kochome gwenge mag Nairobi. Charles Obuya kaka jakom mano mag gweg matatu e kaunti ma Kisumu kaluwore kod okang' makamano indi wach nang'o kuongo mondi Awinjo na pachi kaluwore kod ng'anyo mondi mosebedo kadhi nyime kaunti ma Kisumu mano mar dwaro mar mondo mi thich oko city manager tich. Erokamano. Ginyinga mana kaka osewachnu an Charles Obuya. Charles Obuya en jakom mar weg matatu Kisumu County. Iluongo ni MOA, Matatu Owners Association. Mokwongo adwa nanyisu ni mondo ichop e position mantie ni, one nyaka ibed matatu owner. Nyaka ibed ni own matatu. Two, wan gi formations manoselosnwa with the late Michuki, ma wan gi gik miluongo ni SACCOs, wan gi transport companies. Kisebedo owner, nyaka ibed member of a given SACCO, of which an member mar Glokonza SACCO. Glokonza SACCO and SACCO ma operate between Kisumu and Eldoret. Number two, nyaka ibed an official in that SACCO. I'm the chairman of Glokonza SACCO. Mamago e gik manomiyo ayudo thuolo mondo abed jakom mar riwruok mar Matatu Kisumu County. Kando gi mano, an director mar Nyanza Rift Kangaroo Shuttle. I'm one of the directors in that company. Mabende nigi portal moyiene alali gi serikali mondo lok ohala mar matatu. Ago erokamano kuom kawo thuolo ni mondo wabed piny gi jatenda the city manager watwak e studio. Bende onego bed ni mago ne ok watimo. Onego bed ni wasebet piny kando mar ma. En adier makar kende ni Kisumu to osedongore. Kisumu is over 100 years old and population osemedore, mtokni bende osemedore. To en morna makende ni Kisumu ni the only city man gi modern bus park. The kind of bus park ma wan go Kisumu, ki wuoth idhi kata Eldoret, idhi Nairobi, idhi those other cities. Ok ibi yudo city man gi size mar bus park ma wan go Kisumu. Babende is well organized. To gima chanda is only one. Agombo ni samoro kaponi wuok e point A tidhi e point B, to bede ni kami wuoke no bed maber maloyo bed maber maloyo kama nyae, in the sense ni maybe security makanyo pogore, yuayo ji aina ma the city manager wacho go be koro at least odok piny. Obed ni en kama bet spacious malo kama nyo intie. Adier makar kende, molem makata the city manager wacho ni, initially it was not meant to be a bus park. And that is the truth. Molem nen kama noger gi jo Kenya mar
parking mar jo trailer. Kiwuothe e Kisumu being a city, trende kalo mang'eny. To jo trailer gi gin jok manyalo gombo yweyo sa asaya ma giwinjo ka giol. Kama gipake gigo onge malongo. Koro kanochopo ni nwayudo chandruok mabe nomako Kenya mzima, manen COVID-19. Mane kama ne paro bete, manochopo ne the then city manager manen Madam Ombara, ne wanyalo tiyo gi that place mondo wapoge mtokni mondo dhungruok ma ji dhungre kamoro achiel cha odoge piny. Adier nwabet piny mwaneno nwatimo the piloting. Jowadwa gik manwaromo go molem opogore. Dhano nogore, ji nonegore, ma ji ochwadore maonge gima notimore just on day one. Manda nikech structures nokoket maber, mwawuoyo piny, mwabet piny gi johala, mwabet piny gi the community ma bende bus park no, the so-called bus park ogere, mondo ji oneni to ere kaka wadhi tiyo kodgi nikech gibe gineno ni mwandu ni e gwenge. Okelnegi gold. Koro sama okelnegi mwandu gito gi benefit nang'o. Wan kaka weg matatu ung'eyo the investment ma wan go. Matatu ma cheap mogik sani dhi 4 million. Adier makende kidwa kawo 4 million tidhi go kacha titoyo tiwang'o surely. Mano be koro wan johala ok donji. Omiyo wan gima wakwayo. Wan gadier ni Kisumu wadwa noendelea makalo ka. And we are happy makata kwa wuotho oko ka an kaka jakom mar Kisumu County kawinjo kiwacho ni Kisumu is the most cleanest town, city I mean, within almost East Africa. Rwanda ingo wa mamatin mana ne proper organization ma samoro gik ma watemo timogi kwadek chopo kata makuro. Gima wakwayo ni bet piny to wago mbaka to wawinjore. Ni sami idhika nikech kama. To kichopo ka to ubed piny kendo chak uwinjru gi jomu dhi yudo kuro mondo ung'e ni to samutimo mani gini dhi benefit joma ni kucha nade to in iwuon kaka investor odhi benefit gi yo mane. Magi gik moko osetimre mokonyowa mondo wane kaka dwatim. Bet when we bet a social center with the city manager, then over issue mar the town service. Mana kaka jisu atelo ne jo matatu, obet town service, obet jo long distance. Kane wabet giwelo mane wan gi Afri cities, that was in May 17th, 20. It's about 1 year back. 2 years. 2 years, huh? No abet paying by then the city planner together with the city manager. Mano agree ni welo biro wane kaka dwa pangre maber mondo dhungni me chui town cha kik bedi. Adier makende nwa timo gigi makata police ok nwa luonge kata chiel. Nikech nwa bet piny mwa wuoyo, mwa winjore. Ma mtoknigi nwa winjore ni koro gibedo rerouted. Giluwo roundabout ma Patel Flats, to gidhi nyaka Mamba, kagi a Mamba to girie Uhuru Business Park, to gichopo Aga Khan Hall. Mano nwatimo for a period of time. Tadier makar kende kane wasetimo mano, nwayudo the disadvantages mane nitie. Mokwongo nwayudo ni passengers mwakaw from the bus park, kolor gi Patel Flats, mondo wuoth safely mochop nyaka bus park moyudo mtoka matere kuma tere. Nyithindo ne chandore kabisa. E kinde ka jonjore nitie. E kinde ka nitie jok ma bende wuondore ni gin manamba to ok gin manamba, ni gin joma tatu to gin joma tatu. Miyudo ng'ato wuotho gi receipt e bathe. Ochoko kata nyithindo 10 madok e skul. Okawo pesa gi siling 500 notero gi mtoka mong'adgi. E kore ka kochopo butaskis ka toringo gi pesa we nyithindo ko ka chandore. Koro nwaneno ka chandruok no ne nitie nikech we believe ni feeders magwa e bus park kaka johala mar matatu gin jok mawuok e estate.
Koro ka jok mawuok e state kano lorge Patel Flats maneno ka distance no bor. Dwa luongo city manager manwa bet social center mwago mbaka. Mobeno winjo ywakwano. To gima ne kendo miyo nwa gombo ni mondo waduogi mondo geche oring kaka ne ringo chon. Adier makar kende ji ong'e ni wan gi skunde bathe kocha men Haria, NMMSha, nitie Lake Primary gi Kisumu Girls. Waseyuak ndai ng'eny ni mondo olosnwa footbridge moro kar United Mall ka madikony nyithindo kalo ndara mayot ka gidhi skunde. Mano pok otimre, but an gi geno ni the city manager together with the planning bro timo no mano kudiechieng' ochopo. To Charles Kiwinja kanyo ng'eny gi nodhi oyawo gates ma nyithindo donjo go e toke kocha. Jopuonj go ne koro decide ni nyithindo ber ka luoro the other side for the safety nekech ndara no is a bit busy. Kane matatu jodok bathe kocha, tich matatu ok tich mayot. Nyithindo mane koro donjo ga gi gate matoke kocha were very unfortunate again. Ma nyithindo ni tuomo every now and then. Mayuak nowuok kuom jopuonj gi jo board mag skunde go. Ni jowadwa wahinyore. Koro mago bende gik moko manomiyo wabet piny mondo wang'e ni to rerouting manwatimo sama ne welo biro cha wanyalo timo nang'o. Gik mane wawinjore ni mondo losnwa tok apaya moko ma kapo ni maybe gari dwa chung' to chung' maber kaloro ng'ato noko timore. Mamano ne chunowa mondo wabed piny kendo wang'e ni to ere kaka geche gi nyalo duogo mondo dog e yorgi machon. To ka nitie kama ne nitie magi affect go ji to wang'iye ni to kanyo wanyalo loso machal nade. Nwabet piny mane wang'eyo mwaneno ni kweli jowa hinyore, jowa kolor Patel Flats hinyore, and the congestion mane watemo reduce mar Kisumu boys nobedo transferred to Patel Flats. Kuro the problem was not solved. Kane waduogo nwabet piny mwa arrange kaka nwa arrange, and being ni yellow line nenga stage mano distance ma between the roundabout towards gate mar Kisumu Girls. Nwagolo geche wakanyo. Geche ma ok nitie mane pak mane dhi Kakamega, mane dhi Eldoret, mane dhi yore mopogre morieyo Western kono. Nwagolo makanyo dong clear. Koro nwaneno ni kwasegolo maka ere tiende mondo watam town service mondo donje town. Gimomiyo nwagombo ni town service odonje town kaka ne donjo chon en adiera makende ni king'iyo osiptal ma wan go miluongo ni district hospital kamentie en e chuny town. To jatuo mok nyal moago Manyata odhi oloro Uhuru Business Park. Jowadwa mondi chur gi jatuo no mitero osiptal kapok ichopo kata Maga Khan ka jatuo nyalo tho e lweti. Wan gi skunde moko mantie within the town like Victoria Primary. Nyathi dwa lor kata cho Uhuru Business Park. Nyathi koka dwa chur gi buge samoro koth be chwe. Nyathi ni kapo ni maybe ochopo e school to chopo school ken ng'amuol makata gibi puonjo ko nyal winjo. Kore momiyo nwaneno ni wanyalo tiyo gi yo maluwo dho hospital mondo wane kaka dwa konyo jotuo ma samoro wanyalo tiyo. Wanyalo tiyo gi parking mantie piny nekech kanyo kende be mogere shade makata jo town service ng'ato nyalo bet karito gari but lemle machon mana tok Sami Motors. Charles kinyalo mana winja mana kanyalo ng'adi matin iselero kaka chenro makamagona nitiere en mana ni sani mtokni osebedo kaluwo kanyo. Sani fatality mwasebet go within the town. Ero kama nenya angeni sani dadle ndika mienjo nikichiwinjo kanyo ka city manager oramo ni chieng' tarik 10 onge kuo moro mwasewinjo ni joga ma jo matatu oturo duka moringo gi matatu modhigo. Mano pok waneno. To gima duong' matemo ni mondo watim akwayo ni kapo ni nitie chenro yoyote midwa notim wabed piny wago mbaka opimnwa samoro kony moro biro idwa konywa idwa losnwa gimoro opimnwa to wabende wang'iyo ni kama wadhieni en kama to ber man kanyo en kama to rach man kanyo en kama kech en wuono ko ja matatu okong'eyo gik mabende wayude matatu ka.
Erokamano ahinya. Charles kinyalo mana winja? Charles. Jodalawa molem mwawacho ni nwawinjore kane wago mbaka kane koro waplan Kisumu. Mano kane wan gi by then the city manager, Madam Doris Abala. They need to get satellite bus parks within the entry mag Kisumu. Mamoro nigero mambole. Mamago kane wasewinjore notim. To ne wadhi ng'iyo ni to jomage madhi Mamboleo gin jok mawuok yo Western. To jomage madhi Otonglo gin jok mawuok yo Busia. To jomage madhi yo Mole. Geche wa gin tika gin interconnected. Madhe moment mikao geche moko idhi separate itero kata ma Molem. Abiria wagi nitie kaka yudo ni ng'amo Migori ochopo to kendo rie Bondo. Ochopo to kendo rie Kakamega. Ochopo to kendo rie Eldoret. Mikakati mage mantie midhi konygo jogi kolor and their safety. Kagi lor Molem ka kuro gibiro gimanyo geche mopogore madhi e yore moko mopogorego. Nikech awachonu mokwongo ni gik manwaneno kanwadhi kuro kane nitiere COVID, insecurity mane ni kanyo nopogore kabisa. Koro kang'iyo what measures magiseketo in place as of now madhi konyowa mageche wadhi bedo safe and abiria wabedhi bedo safe. Erokamano ahinya Charles. Nyocha kane wan gi rapar mar jadu. Yie mana ng'adi matin nikech ang'eni ma en TWAK molose to wasumo bende paro mopogore opogore. Ang'eni isewacho seyo mopogore opogore to makoro deadline koro chomo chieng' tarik 16. Penjo en ni kaka jakom mar weg matatu bende usiro lokruok makamano koso ooyo nikech kaka iloso chal ka gima pok ubedo gi rombe makare mano mar winjruok e okenge mopogore opogore. Pok waromo to wasegombo mondo warom, wasendiko barupe makaponi maybe ginyalo loso mondo warom kapok oromo tarigno mondo wago mbaka wang'i ni to mikakati mage mwaketo kaka gidwaro no to wabe wanyisgi the problems mantie mondo wa agree. And mane momiyo nyo wadhi e ndara ni nyo wadhi e nikech poko winjwa, poko miwa thuolo mondo wabed piny wawuo wawinjre ni to mikakati mage mwaketo ka koro jowa moko dhi kuma dhieka. Erokamano ahinya. Abala Wanga kinyalo mana winja seyo iwinjo kanyo ahinya nya kowuok kuom weg matatu mabende koro ywak ni rombe pok uromo mabende uyieru e weche mopogore opogore. Ndalo to dong' mana 15 nikech ka deadline en chieng' tarik 16. Dwach na kaluwore kod seyo makamano kasto bang'e inyiso bende kotenre kod public participation bende nochoko pach jopiny e county ma Kisumu kaluwore kod dongruoge makamagi to jo Kisumu no wachang'o. Abala. Erokamano. Asewinjo ka Bwana Charles oloso. Bwana Charles ong'e maber ni wasegarado, ok ni pok warado. Kata bura mane wadhieno, ong'eyo gik mane wawacho kuno. Koro iwinjo kaka Bwana Charles loso poko gigi diriyo. Bwana Charles oloso e wach transport mobility very clearly. Akia kuma giaega sama gidhi e ndara gia gi hawkers gi jonyamlori akia ni gigolo kuge. Kaluongo gi e bura officials to bibiro. To kakoro luongo bura magala moro ma Adam matatu users gi owners bibire to giluongo none matatu operators. So Charles ong'eyo ni huyu. Koko manyicho chakre mag weche mang'eny nochak gi ng'at mawacho ni en ja human rights. Okay, ne matatu sector. Loso mwaloso ga gi Charles gi the team. Wach Nyamasare Bus Park en wach mwasewacho. Gima nitie Nyamasare Molem Bus Park. Kidhi sanyo sani tiyudo kwa waketo perimeter wall. Waketo security lights.
waketo CCTV, wadhi bet gi police post. Kendo adjacent to it, watimo maraming for a market next to the bus stage. Gima ne gitimo last time, ne ji dwa dhi kuno maonge plan, nikech ne en COVID, nikech nidwa no ogo yath kae, nikech koro neno ka kuma nyalo mtokni nyalo pake. Manchester is a designated second bus park ma Kisumu, which is gazetted. Okay, mar trucks. Waseketo all those infrastructure mosetieko. Stage no dhi molem Nyamasaria. Kijeno Nyamasaria kacha sani nitie booming business. Jo kanyo manyaka control that area 60%. Ng'ato ok nyal wuok mamboleo holo kia kure ni kore ini midwa dhi pango bus park maginene ma Nyamasaria. They'll just do that 40%. Lakini trading areas molor bus park mano nyaka wene locals makanyo. Nikech asewacho maber ni nitie chiro ma Nyamasaria mane nie bath ndara, joma uso lak ndara ma lori nego ga kakalo ka. Nyaka giyud surroundings kanyo mwaketo gima gitimo ohala. Kacha nitie offices mobedo nyaka tiles gi carpet. Kacha nitie area zone mar bus mobedo zoned. And one of the best bus park moger maber. Gima timre gi Charles Obuya gi joge samoro. Ideas wanogo maber koro. To nitie joko ke igi man gi comfort zone. Joma ni wacho ni anadaka dala ka babo waka. Kuminyina dhi kodala to kadwa. Poda ninde od minwa ta chieme od minwa. Ngima ber kae. To gikiani pinyo sani oselokre. Nitie joma nyaka yiwuok. Emomiyo na wacho ni koro negotiation ni onego bed gi jok man gi SACCOs mo own matatu kaka Charles. Emomiyo na wacho ni Charles. Kaka Charles ma koro understand gi. Okatamra. Pod wanyalo rado. To warad kod Charles gi jo matatu association gi SACCOs gi matatu owners. Wadhi kod gi Nyamasaria. Gine wawuoth kod gi kanyo. Mondo gine ni features mage mantie. Mar ariyo, town service kano work ndalo free cities. Mo timre kamano for 6 months. Shida moko magikelo gi wakany. Ang'eyo gima timre. Kichopo Patel nitie nderni man gi ram. Kidivert kidhi Ngumbi Road. Kidhi supermarket mapencha. Nitie ndara mabaro maluwo tok United Mill. Mabiro madonjo direct nyaka stage. Ndara maber molos kanyo mantie masani wadhi time non motorized wadhi kete nyaka walkways gi shades along it. Mane manwacho ni jok madwa biro stage matimo town service gidonj gi kanyo. Emomiyo wadwa ni ka ji odhi Nyamasaria. To create space for town service bende ye kanyo. Nikech mine is bus stage man is within the town. Kiseloro ji kanyo they can cross over to go wherever kuma gidwa dhi. Kendo kane ok nowacho ni ji terminate Uhuru Market, nowacho ni ndara no gilo nitie kama ne Taifa Park nitie nyaka sani. Taifa Park kanyo wa upgrade mondo obed gi stage is a very cool place makata passenger nyalo beto yue. Koro gibi to giluoro Uhuru Park ka gibiro to gikalo daga kan budi social kanyo chiegni go stambe mowacho gote. Gima timre ni ji paro ni kiringo gi mtoka biro do Kisumu manowacho ni gidhi golo mtoke mowacho no golo onge gima gigolo kata en wuono nyoro kanya gi strike nyotimre maber malich nikech mtokni nyo onge kanyo ma ji nyopuoyo nikare onego gi demonstrate every day mondo kanyo bed ni onge mtoke kanyo nyoler malich kendo nyiriemba nywe kikalo mtoka pok gigolo kanyo en wuono ng'eyo ni pok gigolo mtoka kanyo makata kwa deka odeka kanyo sani tibone kaka kanyo chalo onywandre gi mtokni joka Kakamega go pengo kanyo moko pengo nyaka ka but Kambala mtokni opongo kanyo mpongo nyaka fuel station kata kaka petrol onge wach man go kod gi ni ang'o mamono gi kara duoko mtokni stage kaka ne giwachona gin go offices stage kanyo
Charles ni Obuya ni ongeni en gufi en joge organize malich to nitie jomoya ustage kamas mako to joma nomiyo gi authority Bungoma la trans county man wayalo kod imwacho ni Bungoma la trans county odogi stage no tamogi manage otamogi control koro giweya konygi wakonyre kodgi mondo akonygi mondo waket gik moko in order nikech kwase yie gi implementation kotamogi nikech moko ng'eny gig nosiepegi koro giweya bi administration akonygi manage ka bro bet nigi maber nikech ka gibet gi stage ma organize mtokni ni iye moro bentie gima ne wawacho ni molem ok wawach ni mtokni ma Nairobi ka kune paro no koro waweyo molem obeda stage makata kidwa pango jo en mana no compliment ne wadwa chako gi buses makata guardian giri mane town gi wadwar ni wadhi tergi kacha gi offices molem kanyo gi nyaka gi shades ginyalo loso shades gi maber gi kun mojiwende TV kada easy coach loso mana kar gi office gi kucha ngama thago gi onge United Mall kendo passenger dhi bet mos ang'oma mono gi adopt skills kaka mag easy coach passenger dhi gi mzigo ne kuno ni poko winyo no gi ngato kwal kata insecurity ne mane mwadwaro ni buses modongi go offices ntie kia offices ilong sampa kako pango no man gi order gima dwaro ni Charles Obuya gilange tieki en wach mar goko la kaka tiaga kan ka wach mar goko ka ero obendo ng'e ni gigo gino ok gichik mago stage kamas oil station but Kisumu boys mtok ndie nyaka sani mano motamo gitimo makoro nyaka wakonygi to mane momiyo molem dhi timo decongestion kapok wayudo mambo leo gotonglo koro wachako tiyo towards 16th and open for negotiation and open for negotiation to jok mine no kete ndara makoro gukuka ki ang'ona ng'ono gi moko mayanya ka wanyisa nyingi Josi Abiola mano onge kata matatu kana no munen ka gichoka kanyo mana muko nikech no choke pesa kata unu complain jok mine oketo go ng'ama ni onge wach matatu ka emo bet kodani odhi organize team ne ene chairman poko ona kata simu nyaka nyicha gichaka my door is wide open mana kaka nwatiyo sa Afri City cha wadwa bet pinyo plan skunde go loro ntinde main road no is a danger mi wa create back gates mag skunde man gi nderni maber matatu ringa ka loro sil jomotingo nyithi school onge kaka ginyalo lorogi it has worked kani tie challenges matin to wane kaka watieko to tero ji molem miwa space mar improve the current bus station nikech wasekelo next financial year ntie gik matindo tindo monego tim kanye bus stage makain wadwa improve wadwa extend shades wadwa keto negi perimeter wall wadwa improve kata kar jogo cherangi cha wadwa yaka Jubilee Market dwa bedo upgraded. It's going to be a fantastic stage manyalo tingo town service gi other long routes lakini man offices mang'eny madwaro bedo offices kaka buses or the molem mane mawacho koro wati towards 16th ero kama na ina to kiwacho ni towards 16th to kagene 16th no pod bor pod wanyalo bet piny mo revise to nitie monego wachak go mapiyo town service waneka kwa chako go kagidwaro kaka mtokni feed gi bus stage nitie nderni from roundabout madonjo town service mabene wase describe kuond ma koro ji ka nitie kaka sampaka koro nyalo bet kuond town service mondo jogo dhi kure odhi molem mondo ka ji obiro town service mtoka biro to wey stage to en gi parking mar town service dhi mtoka kan just a crossover koro king'iyo kuma wacho do district coastal koro those town service osechiwo obstruction kanyo kidhi magikele nyaka hawkers kila kitu even the public are complaining makata Charles no bende ko udhi wuotho kanyo samoro komor gima timore koro winja mondo tich obed mayot ero kama na inya Charles winjo kanyo ka Abala Wanga wacho ni oyie mano mar TWAK kodu bende penjo mano penji kanyo Charles ni ang'o momiyo ni
utamoru duoko kata mana mtokni e stage. Ang'e ni mane wach ma bende ibiro bedo kinyiso Tokma kokma nyakwar Mgajwanga ote magi bende aneno dakika na 5 tok saa 4 mano mar okinyi. Kokmano Charles kinyalo mana duoko mano mapiyo piyo nikech seyo bende nitiere chaka gi museo city manager bende seyo u iwinjo kanyo ka inyiso u mar mondo muduok mtokni e stage to ok odwa duoko mtokni e stage. Ang'o marach? Aparo ni awacho mokwongo ni the Kisumu city is growing. Kisumu city awacho bende mokwongo ni Kisumu city sani is over 100 years old. Population be medore. To problem ma wan go Kenya, this is nationwide, and the issue of unemployment. Unemployment ni ochako create gimoro ni insecurity. Kata mana the bus park ma wantie currently, kidhi ng'iyo sani kaka bus park no chalo, inyalo kata maringo. Onge order, ke chokore duto ma Kenya ma Western gi Makuri, nobi opukno ma Kisumu ka. Waseyuak, wasendiko barupe. Bus park itself, wan wachulo osuru. Security onge, security lights onge completely. The drainages, kaka ne joko lose, the World Bank olose almost 20 years back, onge gima the city kata the county government mar Kisumu osetime bus park. Drainages omukore, abiria themselves osetur, literally. And mitokni wa be osekethre kanyo mang'eny. Koro nego bedni sama wachulo osuru ni, be wayude services. To maduong' en issue mar the insecurity. Insecurity ni, city manager man buta kani, nyalo confirm ni kata nyoro manyo wan gi rapar mar Ramogi ofafa. Gima nyo wendwa manyo luongi oneno Kisumbwa ka. Giwacho ni ogichagi duogi. Koro city obed ni ler, to insecurity to pek ma ng'ato ok diwuothe e city. Yawa. Magi gik mwapenjore nikech wan ma wan e ground waneno gigi. To ka ji obet piny mwago mbaka, to wang'iyo ni ma wanyalo timo kama, ma wanyalo timo kama. Ang'eyo ni challenges nitie over issue mar the street boys. To kapo ni maybe wanyalo riwo lwedo kaka johala. Nyithindo go mosebedo madongo molokre street families ka. Ng'eny gi be wase absorb, waneno kaka wakonyre go, moko wakete car wash luoko no mtoki. To magi wanyalo mana timo ka ji obet piny to ji ogo mbaka. Moko to nitie ma jokuoge literally. City manager wacho ni kwa dhi molem stake mar biashara marwa, ana wuoyo on behalf of jomatatu. 60% nyaka joka kaw. Kuro kang'eyo ni matatu na mang'eyo ni to 60% wadhi miyo joka en ang'o. En pesa ma yudo in a day. Awene 60% awene jogwe. Kawacho kamano. Koso 60% ni ena. Charles wekelo propaganda ka. Gima wacho. Adier makende. Wacho ni nitie trading areas. Joma uso gik ma kata kabire nitie nyalo madho soda, nyalo nyiewo alot, wacho ni those trading areas. I don't know what you need. No, cow pes matatu ni. I didn't say that. Anyway, actually, Anna was here on behalf of Jomatatu. Magine manadwa ng'eyo ni to. Gimana wacho ni sama matatu bira na onge wach. To Jomatatu go kikukoro infiltrate gi traders madwa kawo spaces mag traders. Jomatatu biya onge wach. Mane gima jomole mwacho. Wana manager matatu attract jo biashara mopogore. Ema wacho ni biashara no koro manyaka lo mabang matatu. No, mane madhi kelo lweny nikech Nyamasaria sani dhi kanyo sani booming business nitie hawkers kuno. Koro ka ji odhi ni koro bende koro udwa settle traders kanyo, it will not work. Aparo ni mondo wakonyre. You just focus on transport. Mondo wakonyre. I feel ni samoro weche manye wachre asira in go mang'eny. Unu gasira nikech dare moko dwaro. Chien as a leader, listen. To kanya listen ni Mariam. Mondo wakonyre wane kaka dwa konyre. Kanya listen Mariam. Gima wacho ma clearly. Awacho ni jomole jo Nyamasaria. Jo Nyamasaria is Nyamasaria growth zone. Nitie traders. Magi wacho ni ka stage no biro 60% mar traders mabet kanyo gia molem ga around Ofunyo area, which is okay.
ngamo wacho ni matatu tenya ka mole munge awacho bana ni ka ubiro occupy offices mag mtoka lakini joma dhi timo traders do work 60% nyamasaria. That's what they have requested and I've met them. Mane gima gikwayo tasirado kodgi mane ma wacho ano ka wacho ni ngato dhi kawo pesa ni. No, I didn't say that. The 60% you are talking about mane okapani wawinjore maber. Okange ni 60% ni enamo because okange ni bus park ni odhi ogere kendo nitie chichni moko to yet nyamasera bedi gi chiche. Nyamasare chiki mano kamikia inge sekta ma mtoka wacho ni nyamasare ne nitie gi chiro mane ni lak ndara matis mokoromogi. And then ki wuok nyamasare godhiambo tiyudo ka ji loke lak ndara chiro wuok ni lak ndara. At just next to mole modhiauno nitie kanyo almost 2 acres mwadhi kete mana kaka Jubilee nitie bathu kanyo jonge Jubilee nitie bus stage ka wadhi keto kanyo Nyamasaria market next to that bus stage machiegni gi Ola petrol station between the bus stage gi Ola wadhi keto chiro kanyo to chiro no emo wacho ni jo trader mabet kanyo obed ata malo 1,600 1,600 ni kikoro ji wuog town ka ete ni gin koro gidwa dhi trader kuja bentie jo usalot kuja bentie jo usnyanya kuja bentie jo sweet gibende gin gidukni gi kuno ma stage no koro be nyaka migi ohala ema wacho ni omigi priority ano ka wacho ni ginene mtoka to dhi panga maber offices kila kitu lakini jomoko ntie yu kanyo inionge timno makoro kang biro to dwa liere kodi koro gin ka gionge mtoka gidwa chako gero kiosk ema kelo lweny nikech jo local ka wacho ni ngani wang'e oa stage to waga mamboleo kodhi okaw stage mamodhi okaw stall mamboleo koro stall makanyo wacho ni jo area no bedi gi stall mang'eny moloyo jite mane ma wacho timbe manotimre no diere covid Maja do no rikni I was not wase loso mabende podi tie up to now gima timre Charles we uru kelo excuses mabende podi timre up to now kanyo wasegero structures magi nisiketo in place mondo watch structures nitie machando wakata within the bus park as of now bus park nitie maber we uru kelo excuses un ko chakni ugolo to udondre kiangono excuses kiangono kia insecurity kiango stage nitie nono man gi lame ndala kanyo ma yuji wuok asenyiso ni golo mtokni mondo utere stage mutamo ini wuoni nge mano golo mtokni utere stage mutamo molem waketo nyaka perimeter wall di wuoth kanyo ni di kuno mogi karang yes kama na inya abala wanga kinyalo mna winja gicha aparo ni seyo nitiere to meno kang makare maparo ni waka ogudo yweyo matin kok manya kwaro mgajuanga inyalo ronwa ote lai magwa magote machuoka rede no oganda mantiere county ma Kisumu oruru ote ne abala wanga ote moramora ma intiere godo madiher mar mondo mi oduoki obro bedo kodwoko kanyakla kod Charles mabede en jakoma mano mar weg matatu e county ma Kisumu maduogi ote magu mabenda neno kuoro kaindi kikdhi mabora Tinda dikoma na bango tena kirengaki eseki asenyenja sobu kimabwana eno bwengenjo mana. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati umdu arumu yakombua ani mambi no chote bumusani no yakombua nani mambi ndi no chote be amati ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusort.
Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Oi! Obiro! Oyoro! Omuomo! Obiro! Iteko maduo! Omuomo! Iteko maduo! Mondo miyud wer mar yawneo kaka sikiza tonari ni star 811 star 343 #. Ng'e malongo ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oi! Majina naitwa Onesmus Kaburu kutoka Meru. Mimi nilikuwa nabahatisha tu. Niliwekelea 2 tu. Nilikuwa kwa gari, nilikuwa napeleka mtoto wangu form 1. Kwanza nilipata message, but wakati nimepigiwa simu ndio nika-confirm. Niko na kashoti ya school fees. Nilipoona pale, niliona ni kama Mungu ameshuka. Target ni 5.4 million. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Yosef and Nesri en jatugo masulo mar adhula matugo kaka jaloyo ne tim noendo mar La Liga mong'ere kaka Sevilla to gi tim mar piny Morocco. Nyakwar Juanga dakika neno kanyo ka inapaga biro tok sangwen mar okinyi machiegni maeno kang mar ariyo pod wadhi nyime gi chendo mar mbaka oromo. Ponono nokia wang jowi mari samoro kiyao kata mana mbui mari. Okinyi makawuono waloso kod toko tende kod chenro mano mar Chano Boma e county ma Kisumu. Hinya nyaka luore kod bath jo ohala moko mabedo sibedo kang'ur makoni kod kocha kaluore kod okenge mano mar loso boma mano ma Kisumu. Kabende gidwaro mar mondo bi manager e county ma Kisumu Abala Wanga othich oko e apisi. Omiyo kiny makawuono Nyakwar Juang antiere gi city manager mano ma Boma ma Kisumu Abala Wanga kanyakla kod Charles Obuya ma en jakom mar weg matatu achiel kachiel ka gintiere e county mano ma Kisumu studio marwa e county ma Kisumu. Gisani akone moko kuom ote ma isebedo ka ioro Abala Wanga gi Charles Obuya biro yudo thuolo mano mar duoko. Kinyalo ketina ote mamoko mapiyo piyo mabende osedonjo mabenda biro bedo kasomo achiel kachiel e wang jowi. Ote na neno ka thoth kanyalo mna kao kata mna moko kuom ginji ne wacho ni Kisumu nitiere position maber mar bedo regional hub. Kapo ni jothurwa dwaro neno changes magidwaro to nyaka wayie ni changes biro kod consequences. Ote machielo Freddy Makopiyo iwacho ni molembor gi town to boda tuk bende ne gisetamo mondo kik donj Kisumu CBD. Ji biro wuotho kilomita 15 on foot. Mano penjo mabendi penjo kanyo. Kopogore gi mano Rep Steve iwacho ni Abala Wanga ndio dawa ya cartels e county ma Kisumu. Iwacho ni Kisumu nyaka ger cartels ok nyal rule Kisumu. Aya, kopogore gi mano bende asomo temo gik mar Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni tenda goko ok nyal gero city. Jotelo bed gi winjruok malong'o gi jopiny nikech ka jopiny go onge to kata gin bende gionge tich. Jopiny bende oluor jotendgi. Penje na Abala ni wach stage gi ohala emokete maino to wach insecurity to wache ang'o. Ang'eni city manager biro yudo thuolo mar duoko. Iwacho ni mogi kanyo otene Charles iwacho ni bende Charles owuoye maber. Chokorano wacho ni ohol Kisumu ng'amo hologi to chokorago bende gin mana dhano gin gi ratiro mano mar shelter. Charles biro yudo thuolo mano mar duoko makamano. Make mana gi kanyo Abala moko gin moko kuom ote mabende osedonjo. Minyalo duoko gi sani gin mage? Manyalo duoko gi sani en ni
nitie jomoko keto gimoro e pachgi ni telo mar agoko. Mago joma keto pach ji mondo oket ni nitie telo mar agoko. Gigi watimoga step by step. Charles nyalo nyisi ka ni wasekarado. Kata sani wanyalo donre ka to bang'e kae to wadhi loso to wachako loso mondo koro wawinjre. Gima timrega ni nitie joma nyaka chun mondo tim gik moko. Nitie joma winjo gik moko. Wanyisi ni Charles ni gi joge giwinjo ga gigi. To ka gise winjo gigi to nitie jomoko madonjo e igi kanyo makoro josiasa. Makoro dwa kelo weche manono man gi shida gi government koro gidwa kelo wach. Emomiyo piny ka piny nitie gimiluongo ni law and order. Nikech kaka koro for example, ka wasewacho ni nitie stage gi bus stage ma mtokni onego bolie. Ka koro iwuok idhi loso stage ni ma illegal. Koro kwa goli kanyo doge e stage ka ngenge. Koro mana goko. Nikech iketho sheria. Kwa ywa mtoke gi thuon iwe kume Nyakorom gajongwa go musa hinya nenre ni walalo kanya Abala Wanga achiel kachiel kintiere kaunti ma Kisumu. Kata kamano pod wamedo jiwo weche mag tudruok kapo ni wabiro bedo kwa watudre kodgi achiel kachiel gintiere studio marwa e kaunti mano ma Kisumu. Kata kamano ote magi Nyakorom gajwanga anena ng'eni Abala Wanga kanyakla kod Charles kantiere kaunti ma Kisumu biro do thuolo mano mar duoko e yo makara. So manna moko kuom ote mabende nitiere ka ang'eni sebedo kioro ote makamagi gin mara ni Abala Wanga kanyakla kod Charles kantiere Boma Kisumu ano Charles Obuya jatenda riwruok mano mar weg matatu e kaunti ma Kisumu winja e yo makare. Kaso mana ote mamoko mabende nitiere. Sharon Penya City Manager ni kadoho ne osegolo chik to ji odagi. Donge nitiere okang' machielo monyalo kawo mopogore gi ketho gige ji. Donge mano bende inyalo mana chal ka gima ikawo chik e lwedo. Mano penjo kanyo mopenj kanyo gi Haman Oliech obiro bedo ka oduoko achiel kachiel. Ote machielo Alan Kajimba aneno ote magi kanyo. Wacho ni onge ng'ama nyalo loso Kisumu ka ok Abala Wanga. Jo Kisumu wigi tek. Ma Abala is the only man manyalo rieyo ler gi planning mar Kisumu. Wacho na I fully support his efforts and plans. Soon we will all celebrate his good work. Mago gin paro mopogore nitiere moko kuom jopiny mabende siro dwaro mano mag lokruok mopogore mabende itimo e kaunti ma Kisumu. Moko bende ok osebedo ka siro. Ote mabende ioro Nyakorom Gajwang'. Aparo ni ote makamagi ioro nwa lai machuok 3:00 mbui mar Facebook, YouTube, X bende aneno ka wan achiel kachiel. Koro tigi thuolo mano mar dakika 30 modong' mar mondo mi wachwal penjo magi kama bende Abala Wanga kanyakla kod jakom mar weg matatu Charles Obuya biro do thuolo mano mar duoko. Parne okang' mar ariyo makama bendo jatudre gi jofwambo magu e kor gwenge mopogore. Watemo bende manyo jofwambo magu e counties mopogore ginyiso gigo koma bende giluwo moko kuom gi Nyakorom Gajwang' manego beni dhi achiel kachiel wabiro bedo kwa nyisi kaka dhi. Aka ne ote mamoko nikichinyisa ni pod weche mag tudruok pok osedhi makare mane kaunti mano ma Kisumu. Ote mabende isebedo kioro Nyakorom Gajwang'. Atema na somo moko kaendi geno mara ni Abala Wanga gi Charles biro bedo kad yudo thuolo mano mar duoka. Chakanyo gi ote magwa mabende ote mabende ioro kanyo achiel kachiel. Asomo te mar nyakwar jamoko imende wacho ni cartels mantiere gwenge mag Kisumu bende chal ka gima thiro dongruok e kaunti mano ma Kisumu. Rap Martin Japala wacho ni congratulations Abala Wanga, Kisumu kawuono ler kendo med mana tiyo matek. Dan Dalton Ngage iwacho ni Abala Wanga ti maonge luoro cartels omany tich moro otim. Wacho ni nyaka kata mna ginyalo kata mna puro nyanya iwacho ni olosnwa Kisumu. Weche mag cartels gi bende geno ni Abala Wanga kanyakla kod Charles e kaunti ma Kisumu bende biro bedo kanyiso nikech seyo bende nitiere mang'eny. Dibed ni nitiere achudhe e kaunti ma Kisumu ma bende osebedo kata mna kathiro dongruok makoni kod kocha hinya e kinde ma bende ichano Boma ma Kisumu. To magi duto timore ka nitiere bath jo ohala ma bende siro dwaro makamano ka bende bath jo ohala mamoko ni winjo kanyo jotend jo chiro ma bende Nyadende Millicent Adhiambo no loso godo. Kinyalo yudnwa moko Bob Wafula ma bende director mara nitiere moko kuom jo ohala ma bende do loso bende odiochieng' manyoro. Street cut moro nitiere kanyo ka Liz nyalo ketonwa mar mondo bi wawinje moko kuom jo ohala ma bende no loso.
Johala mabende Millicent Adhiambo noloso godo odiochieng' manyoro. Onjena kaka ne giloso mago eko mabende na siro dongruok makoni kod kocha mabende ichwalo e Boma mano ma Kisumu. Ne en street cut moro mabende notimo. Kaka mana pod inyisa ni wech makamano pok olosi e yo makare. Amadika otile mago tumachuo kare deka uchiel nono. Bedane no kanyo ka jal moro okiwacho nyingi tiwacho ni yawa jowa we kudu wiwa. Abalo nyiswa gimoseloso Kisumu mapok nolosi. Iwacho ni owek chapo jokanyanam. Mano Dismas kiwuok e gwenge mago mag Nyakach. Ramogi TV Antom Ogoya Shua mar Nyakach Kajimbo. Iwacho ni mosna Abala Wanga. Nyise ni chutho molem to bor gi town. Samoro in kod mzigo. Aparo ni magi gin moko kuom ote mabendi yoro kaluwore koda baspa kata mna kariengo nyamburko e gwenge mag Molem mabende koro oseket kanyo. Kata kamano moko kuom jopiny neno ni Molem bor ahinya gi town. Asom ote machielo nyakwarom Gejuang. Abala Wanga wuoyo maber gimarach gin jopiny. Matatu chote maber kuom gologi e bath ndara. Jogo are harassing passengers kabisa. Datenda matatu no iwacho ni bende olose kaluwore kod dero makamano. Acho ni nitiere janno marwa manyiso ni Sharon nyisa Abala Wanga ni waloso 6% jiduto jo Kenya nyalo timo ohala kamoro amora e Kenya. Wacho ni inobuya ka intiere gwenge mago mag Chimba e county mabusia. Nyakwarom Gejuang yenwa mar mondo mi okoyo matin kwa duogo to biro bedo kwa tudre gi wenda mantiere county ma Kisumu. Medoro ote abiro bedo kasomogi achiel kachiel. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku beti yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono koni. Owinjore kendo ndisore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako amula mana matin. But amula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda
wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani dhi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, sabato ka sabato, mana e Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Abala kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musaja kadala. Justice for Nyane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joka. Koka ite to tekore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kan duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. Ramogi Night. Tumoke kawiya makinungo. Tich
Abich ka tich abich sang'wen otieno. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Golo mar rumba siko kinde duto. Merci. Cerrio ami rumba mokue tango kodi mbaka bende. Bakikuwa eno emakelo nie. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saparo diambo. Manera Robi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abawachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka tich abich, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopu samakoro. Chapa muziki, wote tucheze. Katoje oteka ingene kathothi koro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyenyakati? Lungani kolokol instrumental. Tum Dagmor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. I feel like they want the best for me. Nyakwaram gajuang waguni mosa inyaka luore kod ng'ikruok mabende nobedo ahinya nyaka luore kod tudruok mabende nwantiere godo achiel kachiel. Wadongi matine dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Ka wan na round mogik mano mar ote mabende sebedo ka ioro bang'e abiro bedo ka miyo wenda thuola Abala Wanga kanyakla kod Obuya kantiere kaunti ma Kisumu mar mondo mi olos ewi ote makamago. Roziki nyal koto na ote achiel kachiel asomo ko kuomgi aneno kanyo nitiere Filgona Nyauyoma. Wacho ni penye na Abala ni shops ma opposite Avenue Hospital to odwa muko nango mano penjo mabende Abala biro bedo kaduoko kanyo. Collins Makajuang iwacho ni Rangers Dojong Lupiano Witi koro owe us nyaka ewisiwa
to chiro to nosegernu maduong' Uhuru Market tutamru dhie. Aparo ni iwacho seu kanyo ne johala motamre dar. Hamano liye chocho ni Sharon Penyina City Manager. Nika doho ne osegolo chik to ji odagi. Donge nitiere okang' machielo ma onyalo kawo mopogore gi ketho gige ji. Donge mano chalo ni okawo chik e lwete kata mana ikawo chik e lwete. Ote machielo mabende abiro bedo kasomo en mar Philip Chianda. Iwacho ni oyawre uru Sharon. An Philip Chianda hadaki Boma ma Kisumu ka. Conflict of interest ema chendo ka. Boma to nyaka losi kendo pange. Abala ne kare to kata kamano agogo ema ohero godo ahinya. Iwacho ni agogo ema ohero goyo ahinya ewi stage mamolem. To owadwa aparo ni mano ote mabende pod dhi nyime. Charles bende ong'eyo ni jogweng' mamolem nyaka yud mana thuolo mokwongo kendo 60% kaka manager owachono. Ok onyal dhi dominate gweng' ji to gin kod mon kod chuo mong'eyo timo ohala. Iwacho ni asiro bero Boma to kendo asiro loso winjruok fast. Aka otimo gik kanyo mano mar jawasi. Iwacho ni Abala Wanga nyaka bed piny kod joma timo ohala magiwinjre te. Erokamano ahinya. Abala Wanga chak mana kodi kaluwore kod ote mopogore opogore. Moko kuom jopiny siri kaluwore kod dwaro mar chano Boma, moko bende seyo. Nawacho maber ni lokruok madhi timre Boma kae nyaka bed gi challenges. Nitie joma biro winje ber, nitie be joma neno ni gino ber bobet ntin. Koro nyaka wagine ne walos gini. To adwa wacho gimoro kani wapoga ne gini diriyo. Wabeda ne piny gi jomua kaka Charles wacho. Kum ndalo 3 wanya chako wuok tich. Wane ni steps mage mwakawo mondo gik ma wawacho gi mane sirikal okalo ni mondo implement gi sirikal governor nyongo kal mandi ere kaka wanyalo implement gi maonge koko. Nikech dondruok onga bende an gi administration. Nikech an gima wacho en achiel. Kan wan gi bus stage to jowe loso stage moko oko. Mane lweny man go gi Charles Girika gi Lange. Onge tiende mondo stage obede Kamas, onge tiende mondo stage obede oil station Kawes, onge tiende mondo stage obede Aero Mowuok, onge tiende stage obede Doga Khan, manto kada stage no ger nam. Koro wabed kod gi piny mondo wawinjre ni wiga ariyo modonge watimo nang'o mondo wane ni kwa tieko buche go to wapango tich modhi maber kaka no wapango before Free Cities. Koro obi gi joge mo on matatu mane transport sector. Kiko bi gi joma onge iye kanyo. Joma onge matatu ka kionge ni onge matatu gima dhi wacho kodi onge. King'eyo ni ok in member mar sako. Nikech sako bende koro giwuoyo ke giwe podho nyaka gidonje i sako. King'eyo ni in member mar sako gima wacho kodi onge. Adwaro doge moa gi jo sako maran matatu. Mondo walorre ot. Kata kamoro ndalo 3 wariere gi route plan go. Mondo wane ni tang'oma rach mok kik watim sani to mane maber mwanya timo sani. Koro ayie Charles ka owuok odhi omany Lange ochak loso. Koro kik gini giriwe jonyam lori nikech mago koro traders mago deviate gibi kaka jo transport. Kik giriwe jomoko nono moko do luongo nyinge ka an studio okado adwa na pet clear mondo watim gima nyalo konyo jopiny. Penjo bende aneno kanyo mabeyo ni between Molem gi main bus stage distance waburo miyo jopiny solution kwa serado gi route plan. Nikech between Molem gi bus stage no bende dhi emerge another new transport system madhi konyo joy madhi absorb ji. To bende ok wacho ni gine na chako maber ma wacho ni buses yudo kaka bus madhi Mombasa o park stage the whole day bus no chung kanyo ji ng'ato ang'e dum to ka saa 2 kata saa 3. Gine jok modwa ni wachak go odhi Molem nikech wan go offices kacha mabeyo moket nyaka tiles gi kila kitu. Wan gi security lights nitie manyien ndo wadhi bedo gi police post office operating transport sector ochak. To miriambo mang'eny okadwa an pok awacho ni adhi muko stalls
ma opposite Avenue. Luongo ni Avenue. Kanyo pok anyalo muko. Gima timre ni stores ma opposite Avenue nitie distance mana nyiso ni gipim. Nikech moko dhi nyaka e ndara. Ma kata ka mtoka ringo to bro gwe ng'ato kobet. Ka ng'ato ka kom itedo chips o extend. Koro nyaka gitim kaka jo Kibuye opposite ma Kibuye timo. Giloso stores ma giwe nyaka walkway maber. Mani system anawacho ni gitim. Ng'ama dhi muko gionge. Ng'ato nyocho dhi okawo barupe na ka odwan ji odhi e demonstration. Okawo barupe to fojo nyaka signature na. To dhi opogo kanyo gotieno. Odhi godhiambo ni ang'o muki gotieno ni mondo gidhi e demonstration. Matiende gidwaro ji numbers. Ne, mondo maji madhi e crowd mondo jogo wuogi. Mano miriambo. Koro gibeda gi kwe. Ng'ama dhi muko gionge. To wakonyre uru mondo walos boma ni. Mae boma marwa. Erokamano ahinya. Kata mana Charles sasa wacho ni Charles ok dobed mamor ka stage moko nitie town kila pahali, kila pahali kata bende ok dobed mamor ka ng'ato moa opogore di par. Moko kia pengo kia kure, moko pengo kia kure. Ka en gi moa gi sako man go offices ma well coordinated e bus stage. Magin kata gi joint shed mabiria betie. Anadwaro mana system ni kawuok kaka Abala tadwa dhi Nairobi. Tadhi kamoro ng'ado receipt. Kase ng'ado receipt tabet mos tamadho soda to mtoka no kochopo tipango tadhi. Kadwa dhi Migori ang'e kuma dhi mtok Migori adhi e office tang'ado receipt. Kata kapod awuotho anyiso office no ni kan na bag na ni ka biro ane ng'ato ka. To in ka koro iweyo Kisumu boys iwa hero mowuok ka ng'ato donjo stage to iwaye gi thuon oserwake mtoka. Ji oting'o lodhe kanyo. Ng'ato yudo ka ng'ato oting'o lodhe mabor. Ang'o matimre malich? En ang'o? Watieti bus stage. Mano mani makwayo. Erokamano ahinya. Charles Simbende naneno ka jopiny bende oro ni moko kuom ote mopogore opogore ahinya nyaka luwore kod dwaro mano mar daro bende mar loko bende kar riembo nyamburko mano ma molema. Ote ma bende inyalo duoko kanyakla kod gwenyruok mar paro ma bende nitiere godo. Ang'eni ni penjo kata mana Abala Wanga penjo mathoth kotenore kod gwenyruok mar paro e kinde ma bende koro e kinde ma bende lokruok ma kamagi timore. Koro osacho ni thuolo mano mar kodu kaka weg matatu. Anya na pachi kotenore gi dwaro ma kamano. Erokamano. Mokwongo nitie ng'ato ni Philip Chianda openjo about 60%. Gikoro korka matatu awasewacho ni 160% mwamiyo jogweng' wan wakia waonge go. Ka gin gi matatu to gibi mondo gi join more mondo wati together mondo miga miya kuma giche gi godhiye. 60% marwa ma wan go ni to kane ka nitie. Kapo ni nitie wach kibanda, wan ok wan jo kibanda. Jo kibanda nitie. To Sharon, wach kibanda ma Kisumu ni be mosekelo weche mang'eny. Kibanda ni dhano donje, ma kibanda ni ene issue ma pek makoro tek, en makoro bokelo cartels mane wacho. Ng'ama onge kibanda Kisumu kawe apa manien Professor Nyang' Nyong'o kende. Jomodongo nyaka chief officers gi jok mineno jok jotelo go te laro kibanda ma piny lich. Koro mi issue mar kibanda ni bende CP manager dwa ni address mondo ng'i ane ni to kibanda gi are they legitimate traders ema yude kose no hala moro mopogore nikech ng'ato dwa no bed ga par to rent kat 20,000 ipani ng'ano yudo pesa di. It's a lot of money. En gima bro kelo lweny kendo ji bro negore. Mogik akwayo gi muolo and I'm happy naneno ka jatendwa city manager tone down. Okawo bunde okete bo mesa. Odok piny oen gi jo ohala. Ji obed piny wa discuss wa agree. Anyalo paro ni kata wan wasebudhe bus park. There was a time mane bus park ne uso. Mano dire mane mea Mama Preska ema uma ema ne mea. Jomoko nobiro ni jo caps. Wawuok gi leaders wate mwadhi e court. Case nolowa anyway, but kane waduogo to right honorable the prime minister nyiso ni court mar jopiny e court. Nwanyonore bus park ok nodhi. Omiyo sauti jopiny en sauti mar Nyasaye. Ng'ato penjo ni nitie johala manyo obet kamoro to support wach demonstration.
Actually, the demonstration Wanga was very peaceful, and picketing mabende is allowed within the law. Manyo maducha e Kisumu hotel, wakata pandigi ne cartels manewachoka. Mago, Sharon, aparo ni mago. Mago. Chairman. Mago genu ne ke. Charles Koro Dwaro. Charles Koro Dwaro deviate. Nikech nyoro. Kanyo loso demonstration. Nyoro. Sharon. Mano ayany mokonya tolerate. Mago to. Nyoro. En joma nyo picket go. Nyo picket go. Onyiso ko jok manyo picket go joma otelo ne johala mage neno jok manyo golo statement no kiwacho gik moko to wacho gik mochiko yo an sama wacho gik moko wacho gik mochiko no propaganda mang'eny mage makoro kikelo dondruok no ok na tigi wach mara okanya yie na chiko ite akabiro chiko ite kali miriambo no Sharon okobito rate miriambo adwa mar mondo mowinja nikech aneno ka sakoro rumo nikech sakoro biro bedo kwa rumo kwa gwandre koro sakoro rumo koro wawangal gini waseni wadhi loso nikech bet kae ni koro wadwa discuss let me summarize gima dani watim en ma asomo ote mogik bang'e ubiro bedo kuwacho wachu mogik kwa loro chenro donge ketno mana ote achiel asoma nikech aneno ka ote ma bende ochwal ne city manager bende thoth Charles bende pok idwoka romo ma bende Abala Wanga bende koro wacho no yie mar romo kodu ok inyisa kata na korwako kata na korwako jawasi wacho ni Abala Wanga nyaka bed piny kod joma timo ohala magiwinjre te an jawasi nitiere ote moro ma bende nakwayo kanyo mar mondo miketna ma bende norgi ochieng'o iwacho ni penje na city manager besa mopango timo gik moko monge consultation bodo weche mag local revenue mikaw kuom johala kosen wach revenue okobadhe aya nitiere ote machielo bende iwacho ni Anjakton penje na Abala Wanga ni tuk to itero kanye aparo ni ote thoth sana Absalom Mwamadha iwacho ni okrach loso Kisumu ere kaka odwa konyo jok madwa donjo chuny city to onge private car to jok madhi Kibuye to wuok yo ahero gibiro wuotho koso Julius Ombewa iwacho ni piny tero mos koro sani ka irango Thika Road ka ni lose ne giwacho ni ok ber to sani gi enjoy aka otimo gik mano mar ochieng' omwa in git penjo kanya dek mokwongo be city manager ong'eyo betie mano mar county transport and safety committee be onego pang weche mag transport e Kisumu county mar ariyo be city manager ong'eyo the current status mano mar bus park kopogre gi mano penjo ni mar adek sama city manager lando kwana tamala 60 gi 40 donge mano koro kelo ethnicity e chiro be nitiere chiro ma practice division no e Kisumu city koso dwaro yo mar chuno joma otiyo gago e lwenjege mag siasa magwin mana seyo mopogore Abala Wanga kanyakla kod wach mabende Charles na wacho mar dwaro mar laro vibanda geno mara ni bro duoko Charles e boda kikari adwaro mar mondo mi wach ni mogik bang'e bro bedo ka chiwo ne city manager thuolo bende mar wacho kore. In summary, awacho ni I'm happy ni TWAK mobet go kani omiyo koro the city manager we tone down mondo o engage ohala wabed piny wapanguru city koko gi ok bi konyowa wayie ni mondo city olosi opange in such a way ma en a win situation the county government yud revenue yo makare wabende wa johala wane kaka waluoko yo makare wachul school fees wachul loans ma wan go wachul gik monego bed watimo awacho mokwongo ni mtoka matin mugik ma wan go sani en $4 million mondo yud returns michulo go back loan mar $4 million okay tich mayot mak mana kin kama kwe nitie the environment ma is peaceful omi akwayo gi muolo ni nyose timre kako timre go to engagement is paramount let's sit down we engage each other cartels me wacho gi mana kako bo wache e sector wa mar matatu kai be cartels ko ni matie to omany the legitimate leaders mag sector ka sector obedo go piny mondo walos kaka walos city marwa city ni en marwa wate waduto wamor ka city ler waduto wamor ka city nigi chiemo to nyo waneno ka kuro ler mar city oler to insecurity to idho malo mamano be part of national government nitie
to in the county government pod ong'ere gi wan wawegi weg city wane kaka watudore wabet piny to wawinjore to wang'eyo to duto gima important ka en issue mar revenue mabiro bero taonde revenue the moment ma samoro mtoka koro ok dhi tich ok ayudo pesa manyalo chulo go loan the moment ma mtoka ok dhi tich the county government bedo lose. Let's all sit down. Governor marwa waero en ng'ama waero kendo ng'ama riek. Anyang' Nyong'o ema ne jo plan mokelo gimiluongo ni devolution. Katiba mar 2010 en brainchild mar the Professor Peter Anyang' Nyong'o. We are ready to sit down. We are ready to talk. Gi jomoko mabende feel ni onego wabed piny mondo agree wabed recognize kaka johala makelo revenue within the city. Otherwise wagoyo kamano. Erokamano ahinya Charles Hagoni, erokamano ahinya. Abala Wanga, in bende abiro miyi thuolo mano mar duoko moko kuom penjo mabende jopiny ne nitiere godo gi wachni mogik. Erokamano, koro aneno ka maturity koro obetie. Charles Obuya koro obedo maturity. An pok atamra loso. Pok atamra bet gi jogo mondo los. Charles ong'e maber kaka nyocha gichako timbegi. Ng'ama nochako gigi gindik mandikre gi barupe kila pahali ong'eyo. Ng'ano onge kata matatu kata achiel. Ok en kata ja matatu sector. Onge chieng' ma Charles nosendiko na barua mobiro ni warada. And then adwaro ni sama waloso wach transport sector wagolo siasa gi interest moko oko. Mani makoro wach cartel be donje. Koro ayie ni mondo warad kod transport sector. The word yohala is very wide. Adwa ni restrict wang'i mar joma timo business mar ohala mar matatu, mar transport, public transport. Warada go bang' ma Charles nika waboloso wachak kaka wanyalo negotiate from Monday wa discuss route plan to wang' ni gima kwayogi e public ka giwinjo ka deal ka discuss gi jo matatu gi jo transport wa discuss jo matatu kikichak ulunga bura makoro lokore karamoro ma koro yan gima wanyalo negotiate onge mage buche bila mok anyal dhi wabed gi bura piny bura miluongo ni structured obi gi joge kaka kaka jomoa gi jo sako moneno kama important wabed mondo wa agree wa discuss weche mamolem wa discuss weche ma town service wa discuss weche mag such all gik mawacho gi wanyalo discuss wach insecurity kila kitu mondo wane in case ani wasechako budget ma next financial year wanene ang'o matimre e bus stage ka monego bed ni waloso ang'o morem molem magidwaro ni wabed watim en plan mane reallocation raps mane mwadhi timo ma en sure ng'at miluongo ni Ochieng' Omwa koro penja gik manono kae. Ochieng' Omwa en achiel kuom joma ok winj gi en obstacle obenja matatu sector owe wuondo ji gi gik manono mondiko kanyo ni cartel obi gi Charles wabed piny ang'e ni wabed kode e transport committee mwabete kode cha osefail to stage mondo matero ke stage an kaka city manager gi planning mara adil gi transport mobility system in the city kata mana golo loche mag niang' mondo gigol giter raboro tamo gi nyaka sani koro wan wapango city Ochieng' Omwa obio join Obuya mondo warad koro meeting what the structure koro meeting kadhiye mag johala jomanyo loso ka mago chairpersons mag chirni Kibuye chiro maduong' chairperson nyonika Jubilee chiro maduong' chairperson nyonika Chichwa chairperson nyonika nyo wan gi 11 market officials ogin cartels mago chairpersons mabende respected gin mege gi wuone ma respected town ka ogin cartels Obuya emane poko biro na
gi joge kaka jo market kanyo biro makanyo onge jo transport e ka anwoyo kendo awacho ni issue mar jo lamb lori opogre jo Garissa Lodge nyase rado go kendo pod warado kendo mande arado gi jo Garissa Lodge jo Apindi Street waloso gi chairman gi issue mar jo nyam lori opogre completely gin wach gin osedhi e court ma judgment nosetim gin ging'eyo maber ni gima koro waseloso kod 40 years gima koro wawacho gi jo nyam lori onge gin gichak prepare kaka gidar to kaka Obuya kao jo nyam lori onywande jo matatu sector koro loso brotek nikech gikone go wach transport mobility to kelo jo nyam lori iye koro weche bet matek nikech koro mane ma koro cartels donje mathage koro from Monday anawacho ne onge wachak loso wa agree gini watieki achaka tinga tere cabinet nabedo chair gi governor anyisi ya cabinet ni nyocha wachaka rado go jo transport sector barua mane gindiko proposal mane gin go wabe wamiyo gi route plan makama koro wasiyire ni watimo kama adoke cabinet lakini weyo ng'ato ni koro ema koro dwa chako ndiko barupe kia balo kiwuogi fees kia ng'ona ng'ono mago to kore ma cartels mage cartels mowacho koro kwekende Boma en marwa gin gi wuon chieng' moro nyikwagi nopar ni nwatiyo kod maloso Boma Kisumu sani ber ji puoyo gimadagi maumo yani stage migo e kor mtoka tidwa tweke gi ji thuon ng'ato ka ng'ato yawo stage kumodwaro mano to kata mana Obuya ni dabe ni sita manja sani okonya liye obedo kada dabe ni na Abala Wanga mobed kaini okonya yie ni ng'ato dhia stage moro kamoro ene ketho maber ero kama na inya to watieko to kinyiso wach mar laro vibanda mabende Charles bende naseyo ni nitie kaka nitie we ane will gi kanyo gima timo molem ma Charles omwa ketemo wache weche manono o avoid weche nikech gi ene chiel kuom kam samang wadhi kuno to kochako loso gi jomolem kamoro biro bet marach gimotemo timo nyaka wabed joma nigi winjo kar ranyisi koyaw stage mamboleo nitie chiro gi traders makanya jomtokni bro dhi ng'amotamo gionge gi offices gi lakini nitie jo mamboleo madwa timo hala e dow stage kanyo stage kanyo ok nyal wuok ni kori bendi tingri wuok e town ni kori ni medhi timo hala go mtokni nitie mana kaka Mr. Obuya nawacho Mr. Obuya wacho gini maber ni ka gidhi molem gidhi wadhi pango to lakini anyiso asenuoyo mawacho ni Nyamasaria garaon kanyo nitie CBO mar jofunyu nitie CBO mar jo molem nitie CBO mar jo Nyamasaria nitie traders nyaka market moro manyochi neno wamuko modoger manyinche nitie kanyo in to kioro kiseo stage maduong' gi chire bathe kori dwani jogo dhi kanyo tikelo ji mtokni kori ji ochako wuok kendo town kadhi kanyo mane gima nawacho ni 60% jo funyu go neno jo Nyamasaria gi jo molem 60% kilo ginene kisetlo banda kanyo gin magibed kanyo kik ng'ato tingre ni koro wuok kibuye owuok stage koro bendo tingre gi jino dhigo mane ma wacho gin wayala wach mtokni kaka wadhi keto kuno lo wach mar keto yo madhi traders kanyo mano giweni city management gi county government nikech nyaka wame jogo right nono to kok imiyo jogo 60% ema kelo lweny ero kama na inya Abala Wanga semo ng'ado dakika na dek tok saa bich nyakwarom gajwanga Abala Wanga manage county ma Kisumu goni ero kama na inya ko mido thuolo mano mar twak gi jopiny kanyakla kod Charles Obuya jakom mar weg matatu e county ma Kisumu in be nagoni ero kama na inya jo weg matatu winjo kak city manager owacho no yie maromo kodu mar mondo mu uchana nena wuodhe kaka nyalo bet routes mopogore kata kamano jonyam lori unto nyiso ni tarik en 16 deadline udar udhi
e chiro mano ma Uhuru. Agone rokomana ahinya ng'eni wach makama wabiro bedo kwa luo machiegni wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu. Jareno marwa himbe agone rokomana ahinya kuom ote ma bendi yoro ote na thuth en mana ni bed atemo kar nyalo mara mano mar penjo ni ote makamagi kata kamana ng'eni twak makamagi en twak ma bende pod dhi nyime kata mbui ka bende ji golo paro mopogore opogore yena mar mondo mi atieke gi kanyo. Chenro makamano wachako sa 12 mar okinyi kwa Ramgajwang no kan kenda nantiere gi jowetena Cleophas Loch kanyakla kod Joyce Oduor. Chenro pod iye lach we akaw yweyo matin kata mna tiek chenro makama chenro mamoko pod biro bedo kadhi nyime. Rituru masani ibed gudo chieng' makare nyinga Sharon Ong'aw.